Machiegni kendo kakori kwano mana seche to doho maduong' mogik golo duoko mar bura makwedo yiero ma jatend piny. Wach mosebedo kalandore e mbui mar twang'o sut mar dhialo loch pod medo tedore kaluwore ni tok yiero makamano nitie kaka chenro mar twang'o sudego ne odwang'o kore. Ne walimo moko kuom funde ma Twang'o mar ng'eyo ni to wachno ero bende en gima timore adier koso en mar lombo oganda. Fundego ma bende gintiere kod paro mopogore opogore e yo machalo kamae. Yeah, it's something true. As one of the fundis, I've received a lot of orders from our guys, and most of them, like, we were sure about this thing. This thing tulikuwa sure like inakuja nyumbani. Na sisi kama fundi tulijitahidi tukamaliza. Most of our orders went. Right now I'm just remaining with this one. Yenye nangoja mwenyewe akuje kuichukua leo. Nyo watu wengo ni jo siasa maber to mak mana ni kaka nyo siasa wuok nwa mopogre chunywa ogore okwan gi kwe jomoko nyo lal gi peswa na Twang'o before to duoko ni an kuwacho jo kama are tariko chiko kawuone ka jochiro gi onena lakini kaka nasefuatilia court Supreme Court nasefuatilia momiyo nabire chiro kawuono nikech ang'eni duoko ber kitenge na cha adhi yawe adhi gole. Akia ka ibende yikori kod sudi koso pod iketo fundi rito. Wadhi nyime ni oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar Migori otiek nok mar pi ma bende osekwako kaunti no kuom kinde maloyo dweche 4.